Machigni kendo nya Kwaramogi. Jadolo mar kanisa mar Anglican Diocese ma Kapsabet, Paul Korir, okoyo jatend piny William Ruto mondo mi otim lokruok mag chike matayo arita e tong' ma Kenya kod Somalia. Jadolo ni mane loso e boma ma Nandi Hills e kinde nyasi mar sidho. Jadolo machielo mar Nandi Hills Archdiocese Philip Ropo yango ni piny Kenya sani ni kod monj ma kinde ka kinde ma poni oket chike moridore marito tong' to nyalo duoko piny weche mwakamago. Father and of the Son and of the Holy Spirit. Wewe uwe mtu ambaye amepanga maisha yake. This peace and truth as may be required. We want to take the issue of security very seriously. And we want to appreciate the intelligence. We want to pray that the intelligence should be relayed as much as possible for the security to respond. I know, with all due respect, I know His Excellency the President declared that we open the borders between Kenya and Somalia, but this is what we are. But if this is what we will experience, we want to appeal and pray that the same may be revisited, because we don't know why is it happening 3 months down the line. Why are we hearing a lot of sporadic attacks from the Al-Shabaab? We are concerned and we pray that this same spirit, God will help us. But let us say that there is need to revisit and see if there would be any challenges coming with the same declaration, then let it be revisited. So we send our... Rawere maya Transmara ogolo ywak ne sirikal mondo omanye yore mag rakore gi rochruok mar arita makinde ka kinde ma osebedo ka neno e gwengego kaka yor neno ne gibedo kod kinde makare mag tayo chenro magi mag dongruok ka ne giwuoyo e boma ma Kilgoris chieng' Jumapil. Rawere go kwayo jatend piny Kenya William Ruto ma bende igeno ni biro timo limbe kaunti no mondo mi omi pek weche mag arita ma osebedo ka kelo midhiero ne jodak makono. Gikwayo jotelo maya e alworano mondo oriw lwedo e manyo kwe e gwengego. Jambo ambalo ningependa kuzungumzia ni kwamba katika Kilgoris tutakapokuja utuaddress mambo ya elimu. Hapa Transmara hatuna universities na colleges. Tunakuomba sana uweze kutupea nafasi na utujengee mashule yetu. Alafu hapa sisi kwa mambo ya social services tuko chini sana. Hapa tunahitaji Bwana Rais Huduma Center. Kilgoris tunahitaji nini? Huduma Center. Huduma Center kwa sababu hapa tukitaka hata surface kidogo ambayo tunataka kwenda 150 shillings inabidi umeenda mbali sana hadi Kisii ama Narok ambayo unatumia shilingi 1000 ama 2000 kupata service ya shilingi 150. Tunakuomba Bwana Rais utusaidie kwa hilo. Tunaomba kama vijana wa Kilgoris uweze kuwezesha mambo ya Youth Enterprise Fund ili tuweze kuaccess, na ikiwezekana wapunguze ile workload ya application na registration. Everybody in this country knows what is happening in Hangata Barikoi. The president shouldn't be quiet. Anafaa kuaddress hiyo maneno kwa sababu in one way or the other he is mentioned, or if he is not mentioned, those who are mentioned kwa sababu wanapatikana kwa cliche yake, anafaa kuaddress na kuaddress locals and ili kuwepo na amani. Malo nyithindo 30 ma yowuoyi ma jodweche bura nyaka higni 9 nonro oyango ni osetimnegi timo anjao e thuolo mar higa achiel mokadho e kar chung' od bura ma Lamu East kende. Oyangore ni timbe anjaogo medo mana medore kaluwore ni onge ondamo mar chik moro amora ma ikawo ne jogo ma timo timno. Thoth gwenge mani alwora ma Lamu bende oseyangore ni onge gi ute thieth, tesende mag obila kod doho ma inyalo chwalie buche anjaogo, gino makelo medruok e timbe ma koch go. Lakteche ma kaachiel kod jokedo ne ratich oganda koro otimo romo mar kelo chenro makare mar yudo yore kedo gi timbego. Dhuluma za kijinsia ambazo Lamu zimekuwa nyingi. Ukiangalia data ya 2024, ukiangalia Lamu East peke yake, between 0 to 9 tuna cases 33 kwa mwaka mmoja mahali pamoja. Hizo ni kesi zile ambazo peke yake zimekuwa reported.
ni ngapi ambazo hazijakuwa reported. So hii standard operating procedures inaleta washikadau wote kuangalia jinsi gani tunaweza kuensure our efforts zote ziko coordinated in a structured manner. Katika upande huu wa Lamu kuna kesi kama 5-6 ambazo niko na handle sasa, ziko katika stages kadha wa kadha, na pia kuna zingine zinatoka pale upande ya Faza. Na kumbuka Faza pia ni area kubwa na area za Kiunga hata wakati mwingine kwa sababu ni mbali. Kwa kweli kuangalia kwamba hizi dhuluma za kijinsia sana sana za watoto ule upande wa Lamu East ya kwamba zimekithiri sana sana upande wa Basuba na Kiunga, ni kwa sababu kuja kuangalia area kama Basuba ni area ambayo the whole world hakuna hata police station moja, so inakuwa ni vigumu kwa wale ambao wanadhulumiwa kuweza kuripoti hizo cases za dhuluma za kijinsia. Senator Makericho Aaron Cheriot onyiso piny owacho mar kaunti no mondo los mapiyo weche thieth ma Kapkatet bang' masinde 5 ma itiyogo e pimo tuoche kethre kendo kelo rochruok e weche mag thieth koloso bang' limo osiptandno. Senator Cheriot onyiso piny owacho mar kaunti ma Kericho mondo olos masindego mapiyo mondo ores jotuo masani ni kod achiedh nade ka gimanyo thieth. Bende odwani sirikand kaunti ma Kericho chiw ler e wi tho mar miyo moro mane owito ngimane e od thieth ma Sosiot e wi mano ma ikone nyaw mar lakteche. There are many things that are broken down. Challenge of linen material. There are beds that don't have mattresses. We have machines that are broken down at the theater section. And there are other parts also where things are working as they should. So overall, the reason I came here is to appraise myself with the operations of this hospital, identify areas where there are challenges, what needs to be done, what the county governments needs to improve, and also the possible collaborations of friends and partners from elsewhere. Adwani mono ami sigana moyedhi. Sama piny ngima nie juma midhialo e jolony cholo mine kata midwife week. Omenyo ngima jolony mochung'ne cholo mine e kinde mag nyuol. Kowuok e tiyo seche malach, gige tich manok nyaka konyo mine manie kind akuru gi asumbi. Gimako migawo ma odiedo e kind ngima kod tho. Sigandgi paronwa migepe magimako e kelo ngima manyien e kindwa e kinde mathothne which will kodgi. Ripota marwa Millicent Adhiambo kelonwa sigana matut kuom duond mine ariyo magin jolony e cholo mine gi wegi e kaunti ma Kisumu. Osira wende kachieng' pok owuok e ode. Monica Adera osemondo e koyo tok lamo kowuok Nyamasaria nyaka Ahero kohawo tich madwaro chuny kod kinda motegno. Kuom higni 18, Monica osecholo mine miche gi miche kaka yor konyo kelo ngima manyien e piny ka moko kuomgi to biro e kind midhiero matamre gi nono. E kar thieth ma Ahero sub county, Monica en achiel kuom jolony ariyo e osiptalno macholo mine ma oprariyo odiochieng' ka odiochieng'. Gino ma owacho ni ok migi thuolo kata mar chiemo kod nindo malong'o kama kato gikony mine mayach. Midwifery or weche mag cholo gi mine reproductive health dwaro passion. You may be having somebody man called papers matiegruok mare ni malo kabisa kata ja masters. But once ngano onge gi passion, kati luonge ni kele kani mondo konyi, to you will see the results on your own. Kata kamano ok nyuol duto, makelo ngima kod mor, Monica oseneno hono kod lal e tijeni. Oyango lit kod dang'ni mar paro, mawito ngima e kinde nyuol kelo negi ngimagi, kaka tamana, hocho manyalo kweyo chunygi onge. Onge gimarach ka maternal death. To be onge nurse ma is passionate in midwifery madigombo ni mamotho gi lwete. I cry when I lose mothers' maternal mortalities. Okanyal handle that much. It makes me grieve. E od thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral, wayudo Faith Adhiambo, moriwo telo kod tij cholo tich ma osetimo kuom higni 14. Riyo mare mar cholo mine ne ok ochakore kod jotuo,
to ne obiro kokalo kuom ogudu mar tich majalony kata nurses rwako. Just loved nurses kaka ne girwako white and the epaulet ogudu moro mane giketo wigi. So nurses were very clean and that is what prompted me to be a nurse. All my life nyaka e college. So hospital mora mondika ga itiraga ma labor ward. Koro nawacho ni Nyasaye nochweya mondo abed a midwife. I love mother. Pok nyathi mora molwar e lweta ka notho ni nowuok kool. I always give my best. That makes me a proud midwife to date. Odiochieng' Faith chakore sa 10 kogwen. Gilamo oikore bang'e owuok moro ni kuma odakie nyaka e boma ma Kisumu ka en gi lek achiel reso ngima miyo kod nyathine. Seche moko tich nyalo bedo mang'eny, salary oleo, in gi mahitaji gi mag ngima. Gima miyaga mijing'o en erokamano ma ng'ato goyona. Sami konyo ng'ato, miyo manyuol, moting'o nyathine, wiyi ok bi wil kodi. E ngima ne obro lamoniga Nyasaye koneno nyathine ni. Koro salary nachaka to leo. Ang'e ni bro chule eventually. Lakini jatuona ni kotho. That life will never be replaced. Nemine kaka Margaret, Corazon, Jemila e kind mamoko. Yudo jalony e cholo majahera en hawi. Kendo sekelo lokruok maduong' e ngimagi kaka mine mayach kod nyithindgi. I was booked by Dr. Akula for elective CS, but the midwives, the nurses, even the interns, isabedo ka girita maber. Yath be giketo no wang' sa. Nyathi be ging'iyo ngima nyathi. Koro nasaneno ber. Koro daktari mochung'ne mana alwar e lwete. To Nyasaye odholocho, Nyasaye omiya malaika. Nok mar jotije en fuok maduong' e tij cholo, tiyo kuom thuolo malach maonge yweyo, deko mar osara, kaachiel gi nok mar gige tich, keto ngima jotuo e andaki. Komiwa more staffing, unyalo bedo very easy. Because now, burnout, dibedo kaonge. Burnout rach kodonjo ga e tijwani. You just feel sick. To kidhi kata ni ipimi, ionge kata tuo. Tituo, you're tired. If we can get supplies throughout and without any interruptions, nyalo miyo tijwa bedo mayot. Patient monitoring machines onego wabed godo at hand e periphery kai. Ine midwa admit mama ni, ine midwa chole, ine midwa ringo kendi postnatal room ng'iyogi, joma nendo yanka, ine monegi kaw observations maggi. Mane momiyo nyaka gi improve human resource. Jatatije wuod mar mine mayach, Teresa Okiri, e kar thieth ma Jaramogi, yegi midhiero makamagi, kata obedo ni mijing'o to iketo mar neno ni ogeng' rodegi. Yes, the county has done the much they can to be able to do a distribution of the midwives from the level 1 facilities coming to now to the level 6. However, the numbers of midwives is not adequate as it's known in the health sector. Kwayo gene sirikal e bero sekta ni, chalo kamae. The government are just still nisogini onego gi uphold this one, the midwives with a lot of motivation. Onego gi motivate these midwives at times. Gimagi di a lot is a lot. And say neno midwives mang'eny mose surrender on the way and get libedo gi disc prolapse. If there can be a system where they can support nurses through scholarships, they can be given study leaves, mondo gidhi advance. This can really help. Midwives are few. Wacho ne sirikal okonywa dakteche gi omegi gi mjino mar research gi motegno. Nikech adier daktari golo ng'ato mabor. Kata ok girwako simbo kamano, lwetgi to oting'o ngima, wach mane magin-go e kindeni ma idhilo jum jolony e cholo. Nikech adier sama itiyo ward kama, miyo tho kawuono, nyathi otho kiny. Same shift, samoro mama moro chako tho. People think ni ok gi affect, or they hit us. Onego wabed gi our mental status support maber. It can improve the quality of services ma provide. An kata kumae midwives osebedo ka konyowa, gibiro limowa week ka week, gipimo pressure, gipenji ka in gi shida moro. Koro
Senika nitire kaka midwife week. I congratulate Rosa Sera nikech en mosebedo ka lema. Let us not allow our mothers to go and deliver in the TBAs. When a complication occurs and you are with the TBA, many of the TBAs will not be able to know how to handle those complications. Sama sirikal mar piny Kenya pod nigi geno mar neno ni giketo okenge mag lokruoge ne bero thieth ne mine mapek. Jiwo jolony mochung' ne cholo kendo konyo mine gi kinde mag nyuol kokalo kuom tiegruok, miyo gi hocho, miyo gi gige tich kod yango ting' ma gin godo e ondamo manyime mar neno ni okel lokruok e sekta ni. Ok en mana miyo gi lwedo, to en bero ngima kod reso ngima. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Ahero, Kisumu County.